winji kidhi e chapter mar pek mar ngima idhi yudo paro manene Azimio ochiwo gima onego bed ni timo kaka onego bed ni time kod joma bed ni time e thuolo machal nade mondo pek mar ngima oduog piny. Okay? Moko kuomgi nene jogo winje, ne jogo yie, to ne giyie shingo upande. Okay? To kano chopo kore hahe. Koro mondo koro waket gigi koro recommendations. Mondo koro bed gino ma committee oyie. Kata mowacho ni mondo odhi oti to ne gitamore. Ne go simbe mang'eny, go simbe gi penjo jogi go to ok nota kuno yien gi mondo giyie gi makamano. Koro nakon sawa mano to koro utamore to pod wadhi paronu. Koro kata paro ma paro negi sani ni wach mar pek mar ngima en gino makonyo jopiny. Okay? Adam mondo joungi malong'o ahinya. Ni wan kaka jogo ma jotendgi mane giyiero ok wanyal yie gimoro ma hinyogi. Pod ukatimo kamano nyaka nini. To watimo mana gigo ma waparo ni konyogi. Paro ni konyogi. Omiyo ka gibedo gi subira matin kendo wakalo report mana riko ni bo implement chikego. Lokruok dhi bedi. To wach mar cost of living kata pek mar ngima to wan kodgi. Kendo wan kodgi matimata. Oko kaendi e od bura kucho bende. Okay? E doho bende wan nije kodgi. Koro jopiny ok ni kendgi. Ng'ato nyalo bedo ni penjore ni dongero report no committee no e kinde mane ilose hie pek mar ngima mane nitiere malo kacha ni mae gima wadwaro noduok piny. Ang'o miyo winjruok ok nobede makare mar mondo mi japiny nyaka sani pok oneno fungruok moro amora kata bedo ni koro ochopo kuma koro report mar NADCO onego bed ni kale od bura kacha. Ing'e man koro penjo ma joma nyalo duoko gin jo Kenya Kwanza. Yes.